Irio nade jahera mar penj laktar ka wawacho ni ngima en mwandu. En ga morna mar bedo kod odiechieng' wago mbaka wang'iyo kaka wanyalo bedo kod ngima makare. Seche mowacho ni ngima en mwandu ok wang'iyo del to wang'iyo ringruok, wang'iyo chuny, wang'iyo paro, tiende ni wang'iyo dendi duto te mondo mi wane ni intiere kod ngima makare. Ntiere chandruoge mathoro makowa e pacho wacho kata ni weche mag mental health, weche mag dangni mag paro kod gik makamago ma bende ikelo kod gik mang'eny mopogore opogore. Kaka oganda jo Kenya kwariwore kod piny ngima nitiere ndalo 16 moket thenge ne kedo kod weche mag rocho ratiro kata weche mag hinyo kata ketho ratiro mag chuech ma bende wadendo kacha ni 16 days of activism. Ero kamana ahinya. Kaki winjo no mano en profesa ma bende en wendo wa e studio odiechieng' ma kawuono adhi miye thuolo makende mondo mi onyiswa nyinge kato en modhi miyo watwag gimomiyo wahingo odiechienge gi ma bende bro dhi nyaka tarik 10 Disemba higani. Profesa machiegni penj laktar. Ero kamano. Yeah, anan Professor Joakim Osur, aja Ugenya. Yes. Professor nyalo nyiso ni ilonye weche mage mondo mikoro wachak donje to wagwani achiel kachiel ndala 16 gi ndala 16 mo wahinga ang'o matimorega momiyo wantiere kod twak ma kawuono mi watwak prof. Yeah, kawuono wadwa we wach mar gimiluongo ni sexual violence. Matiende ni punishment ma ng'ato miyo wadgi e yore mag nenruok sexually. Waluongo ni sexual violence gi kizungu. Achiel kuom gi en rape. Yani ng'ato ok dwa to chunego. To tinde waneno odhi makata ji negore. Koro en gima ok ber. Nitie weche mang'eny ma odhi gi yor forced sex. Yeah. Mathoru wach ka kinene TV ni kanyonya kwa Ramogi Ajwang' en tiyo gi yore hera kaka kum. Tiende ni kaka ng'ama miyo itiyo kod yore mag hera mondo mikum godo jaodi, kaka wuonot bende itiyo kod yore mag timo hera moro mondo mikum godo minot. Magi bende nyalo ga kelo ywaruok mang'eny, magi kone nyalo kelo kata weche mag goruok e udi, nyalo kelo kata weche mag tho kod gik makamago. To seche mowacho ni atiyo kod yore hera kaka kum, wawacho ang'o wang'i ang'o professor? So onyalo bedo ni ifos ng'ato timo hera. Ok odwa tifose. Kata seche moko kose paro ni odwa timo hera, tibiro tifose gi thuon. Mano timore ahinya kata e kind joma okendore kata joma ok ong'ere. Ikia ng'ato, iromo kode, ifose. Makata sani iwacho ni kuonde ma nitie lweny, jomoko tiyo kode kaka weapon. Kaka ng'ato nyalo tiyo gi bunde mondo negi, otiyo gi duong'ne mondo opanishi. Ma United Nations wacho ni mano en part of war be. En achiel kuom yore ma ng'ato nyalo goigo. To waseneno tinde odhi marach makata ji negore. Ng'ato fosi, otimo kodi hera to kidua to chako negi kata. Koro en gima common sana. Tipa ni ang'o momiyo ng'eny prof? Weche ng'eny to ok wang'e gimomiyo ng'ama ngima nyalo romo gi ng'amo kia kata ng'amo hero to force timogo hera. Ochuno hera kama ok dware. Ng'eny gi nyalo bedo ni ng'ato nigi stress, nitie joma be tiyo gi yien moko ma dawa ya kulevya gi. Nitie jok moko ma gin mentally ill. Anyalo wacho kamano. Kata seche moko ng'ato tiyo gi kong'o kia gimotimo, to timo kamano. To seche moko nitie jok moko ma be nena nodwa nyisi. Odwa kumi, odwa nyisi ni oloyi. Koro timo ni kamano. Wang'iya ne kidenje ariyo kapok wadhi matut e statistic, kapok wadonjo matut e kwana kuom jogo ma ong'ere. Nyalo bedo ng'ato gi jaode, nyalo bedo ng'ato gi jaherane, nyalo bedo kata ng'ato gi ng'at mong'eyoga, kaachiel kod jogo ma ok ong'ere ma samoro romo gi ng'ato kata ng'ato romo kodi to dwani ochuni kod wechegi. Kidieny mane mathoro ga bedo mang'eny? Joma ong'ere koso jok moko ong'ere? Joma ong'ere ema kendo timo gigi ahinya. Aparo nitie seche moko ma igo mbaka gi ng'ato pok iparoga ni odwa timo kodi weche kabilago, to en oseparo ni odwa timo kodi. Koro en oparo, in iparo ni
ugo mbaka kaka jomong'ere kata kaka osiepe tipo mana kosechako chuni gi wechego to in kama ok inyal kata tamori. Koro iyudo ni tami kata ni dhi nyis ji nang'o nikech ji ong'e ni ng'ane ung'iyo gago ing'iyo kode kata onyalo bedo watni. Wayudo ni nyithindo mang'eny inyalo we nyathi e dala e ot to in kata gi wuod watni moro kata wuod osiepni moro biro limi tiyudo ni kendo ng'ami irwako ni wendo nini ema ketho ni nyathi. Ma nyathi koro be oluoro ok dwa wacho onyise kata ni biro nege. Koro ng'enyne en joming'eyo ng'aming'eyo ema hinyi. Wading'iyane kuom jomodak Prof tiyo gi yore hera kaka kum iwacho kacha ni thothne inyalo ti kode kaka weapon kaka silaha kata kaka gir lwenye. Mulnwa kaka thothne itiyo kode kaka silaha. Joma mine matiyo kode kaka silaha kuso joma chwe ma thothne tiyo kode kaka silaha kuom jomong'ere. Kuom jomong'ere ma bendo kendore inyalo tiyo kode kaka silaha by time or by denying. Ing'e ni ng'ati dwaro gini to itamori. Mano ing'e ni be ipanishe. Mondo iyo wang', mondo osafa, ituone. Koro kituone to winjo marach. Mano pod en part of using it as a weapon. Kum. Ikume ba ituone. To nitie joma kumi ba itime. Okidwa to time gi thuon. To ng'enyne en joma chuo ema timo ni mon kamano. Ng'eny joma tamore gin joma mon. Ikumo jaot or ikumo ng'ama dichuo by tamori miyego. To un e achiel un kendore kata un osiepe koro itamori mondo ikume nikech okosoni. Or nikech idwa mondo safa. To kwang'iyo weche mag kumo Prof kaka silaha iyudo kaka samoro ka ng'ato otiyo gi gimoro kaka weapon kata silaha mar kumi godo thothne kelo ga hinyruok ma wanyalo wacho ni kelo hinyruok e kidienje mage to ka ponono ni gini ok obedo addressed kata kok ong'iye mapiyo piyo kaka dwarore onyalo dhi matut marom nade. Ing'e ni hinyruok especially mar psychological mar paro ng'ato kotimo ni gini gi thuon oweyi ka o damage psychologically. Ma damage no be nyalo dak kodi forever. Nitie joma ne otimni kamano ka gitindo to koro ok ginyal kata dak gi ok nyal kendgi nikech ok gidwa ka giparo gima ne gidhi through to giparo mana ni kendruok ka inyalo kendo winjo kaka ne owinjo ndalogo paro ne koro koparo gima notimne to kodwa kata kendruok go. Nitie joma itimo ni kamano tiweyo gi tuo. Ng'ato chunigo oweyi gi ayaki or oweyi gi syphilis kata gonorrhea. Tuochego moko ichiedho moko ok chiedhre. Seche moko giweyi kata makoro ok inyal nyuol kendo. Nitie joma timi kamano to weyi gi ich. Ng'eny ji koyudo ich makamago ok gidwa. Iyudo ni ng'ato dhi ogolo ijno to gole kata yo ma ok nikare kendo koro dong' gi shida maduong'. Nitie kata mon matho katemo golo iche kabilago. Koro chandruok ma forced sex kata rape no weyogo ng'ato ging'eny to kendo gin gik manyalo dak kodi for a long time. Ma kok ong'e maber ema iwinjo ka ng'ato ngimane orochore ng'ato koro enena kod paro marach kata attitude marach kotende kod weche mag keny ma kata ka ponono onyuolo nyathino onyalo bedo kod chuny marach mokalo bende kod nyathino nikech samoro be iwinjo jok moko ma dala kucho ni en ok odwa kendo ok odwa no kende ji wuoro ni to ang'o marach kodi but ok onyal kata wacho tindi duong' joma ndalo ni kalo bese ni osenyuolo nyithindo adek inti beta ka ok idwa dhi tedo nang'o ok onyal kata wacho nikech koparo gima notimne to chunye onge iwachego kabisa ma ok odwa kata kendgo. Mulwa statistics Prof ni kamwantiere ni cases aina gi chal nade gwengewa ahinya e pacho ka ahinya e gwengewa mag Kaluo statistics wa chal nade? Joma mon ema safa ahinya. Iwacho ni achiel kuom adek mag mon ka in gi mon adek achiel kuom gi nyalo bedo nosebedo gi tabu kabilago. Matiende ni almost 30%
Koro en common ahinya kuom joma mon. To joma chuo maybe a quarter. Achiel kuom ang'wen kama. So en gima common. En gima very very common. Aneno ka prof kiketonwa kacha statistic ni bende e yor kwandata malo kata e yor percentage pimnwa wuothe kodwa ni ang'o mani dwani mondo mwapuonjre kod weche gi seche mwago mbaka kod tiyo kod yore mag hera kaka kum. Koro mata ng'eni statistics gi oting'o violence, te nitie violence mar sexual, to nitie moko ma be ng'ato go icha. Koro migo icha to ng'eny, koro kimede gi mag sexual to ng'eny kidogo. To seche moko statistics mwaneno gi seche moko ki inaccurate nikech nitie joma suffer to ok nyal report. Koro kata wawacho ni at least a third, achiel kuom wamama or joma mon, achiel kuom adek osebedo gi violence at one point or another. Joma chuo about 27%. To en violence te en mar sexual gi weche moko be mag goch go. Matiende ni mon ema are more disposed than men. To gima duong' be en ni joma chuo be suffer. Ing'e ni e culture waka gima rach en ni ka dichuo osafa to kodwa wacho. Nitie chuo migoyo, nitie chuo mabe force timo sex but ok onyal wacho. Ang'e ni wacho ni to ng'ama dichuo dibed forced nade. Forced in the sense ka gimisomo pacha mane kuma nadhiye ni ere kaka joma chuo bende inyalo wach ni bedo forced kata inyalo chun inyalo timnegi inyalo ti kod yore mag timo hera kaka kum e yor denial kata e yor yes. So inyalo yudo ng'ama dichuo ok dwa, matiende ni ok ochiwo consent. But obedo forced into a situation ma yudo ni koro otimo sex to kodwa. Ing'e ni consent yie, consent gi dholuo tiende nang'o? Ise pachi ni e gino, idwa time. Mano ema luongo ni consent. Itime intentionally, ok ibed forced. To kata ng'ama dichuo nyalo bedo ni ok ochiwo consent, ok odwa, but the way makoro ng'ato mulego, dende respond. To end up otimo sex to kodwa. So pod entie, that is still rape. Yeah. En penj laktar kokalo Ramogi TV ka wacho ni ngima en mwandu seche ma samoro ochuni kata ka ujinitiere kenye ng'ato tuoni kata ng'ato timo gi thuon kano kidwar mabende wayudo ni timore kuom joma chuo kachiel kod kuom joma mine. Prof nyiso wani nitiere chandruok mang'eny magini nyalo biro godo e yore mag paro, weche mag mental, bende kapo nono ni en jagono ma ok ing'eyo onyalo mweyi kod gik mang'eny mokalo kaka weche mag tuoche, weche mag iye ma samoro no kichano kachiel kod dangni mar paro ma inyalo dagodo kuom ndalo mang'eny mokalo. Topo nono ni dwani mondo miriti kati dwani mondo mikonyri mondo mikikwachop ka ni koro jitiyo kod yore hera kaka kumonego beni jitimo nang'o e family. Mago gi moko mathoth waduogo gode kidieny mar ariyo omiyo kik idhi mabor nyaka Ramogi Ajwang' kikisudi. Kick off the festivities in Dubai now View Travel. Join our December 13th, 2024 fixed departure and enjoy an exciting half-day city tour, desert safari with dinner, Dow cruise, breakfast, round-trip flights, airport transfers and visa processing included. All this and more in 5 days, starting from $875 USD per person sharing. Book now. Limited slots available. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Chak wuoth materi kama ber lilo emanitie. Donji e piny ma jotijewa makonyo kastembe gi rwak makende ok ni mana kod lony to gikonyi e timo yiero makare mar chopo lek ma in godo e kitu itado midwaro. Winjane sigand kastembewa moseyie kod ber ma giseyudo. Mabati is the best na bei iko sawa na quality iko poa. Limwa e badwa ma Manjit House, Kisumu Accra Street e apaya ma Paul Mboya. Gochi e 070 Adek Abichabirium, Aria Burachiel, Royal Mabati Factory, excellence redefined. Citizen Joker.
week, Citizen Duka and Quickmart are bringing you an amazing deal on grocery shopping with Mama Soko. Enjoy skuma and spinach at just 20 shillings each, carrot at 99 shillings per kg, and onions at 69 shillings per kg. It's super easy. Just dial *487*5#. Choose what you need, make your payment, and get a message to pick up your order at any Quickmart supermarket near you. Fresh produce, great prices, and no hassle. Shop Mama Soko today with Citizen Duka. Citizen Duka, the home of discount. Teacher Beach, ochakore sangwen wakelo ni ngoma mobedo piny design makare. Ramogi TV biro kanyakla kachiel kod Ramogi Radio kama bende stima riwore kod P. Yawanya wauntie kikubed mabor nyakoro mgenyen kech kai ekumi yudo gik mamit kabisa Ramogi Night Disco. Romani Ninja the Entertainer wajon maintain your position. Idi yuda kanyo kika fire gudi local instrumental wawachoni kete manaka. Teacher Beach ka Teacher Beach sangwen otieno. Beninge pogrok mano mar weave gi wig. Kike pogrok makamano nyakoro mgejwang. Mai chenro manego bedni ineno. Juma nie pogore waromo gi nyadendi maloso yie wich to loko yie wich obed gik molos gi kido. Koro gini idwa twango kamano endo kidhie bur ka bur na mbele ne ka. Pogore en kama wafwenyo ni pok mopogore manie alwora marwa. Pok ni matin min gono endo. Time kakimedo time kakimedo advance te kakimedo ng'eng. Riuri gi Sharon Ong'ao e pogore. Tich Ang'wen saa 2:30 okinyi. Kik bai. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu wantiere kod Professor Sur mabende olonyga e weche mag yore mag adak makare ahinya weche mag timo hera chandruoge ma ji nyalo bedo godo mabende osenyisowa yore mopogore ni kokongi to bende nyalo kelo chandruok mang'eny e family mabende ang' no roch kwe seche morocho kwe jok nyalo bedo kod ngima makare to ka pile wacho ga ni ngima en mwandu kawuono waketo maino e tiyo gi yore mag hera kaka kum ka bende waseng'eyo ni gini thothne timore kidienje ariyo ne jogo ma ng'eyo manyalo timo ni timbegi ahinya jok ma idagodo kata jogo mantiere machiegni kodi mabende ginyalo timo kata ne nyithindi kachiel kod jok mekia ma samoro iromo go aroma e pap samoro ng'ato notiyo kod yedhe mamero ji samoro ng'ato notiyo kod kuong kata kongo kod gik makamago kaeto pache koro dhi lokore koro dwani mondo mi oroch ratichi mano en kum otimo ni kum mabende kaber to kang'eyo kako nego beni timo in mibiro nyisowa kako nego beni timo kod kama onego beni koro ng'ato manye kony. Prof adwani mondo mwang'e ni kidienje mag sexual violence kata kidienje mag timo kata tiyo kod yore mag hera kaka kum. Ging'eny inyalo yudo ji ariyo ma are adults gin joma over 18. Ka ng'ato force wadgi to koyie wadgi ok oyie timo hera waluongo ni rape. Mano is one type of kum. Then nitie situations moko ma achiel kuom ji ariyogi en below the age of 18. Matiende ni en nyathi according to the law. Waluongo ni defilement. To ma en very important nikech nitie joma kendo nyithindo. Nyathi ma pok ochopo higa 18 isekawe iloke dhako. According to the law itimone gimiluongo ni defilement. Ma inyalo tweyi. So defilement en very common. Tiyudo ni onyalo timore ni nyathi ma as young as nyithindo matindo kabisa or nyathi ma chiegni chopo 18 and 17, 16. To ng'eny ji wacho ga ni ano ka ng'eyo chal ng'ama duong'. Iwacho ni kapok itimo gi kabilago penja ne ng'ato ni en higni adi. Nitie moluongo ni gang rape. Matiende ni ji kata ariyo adek odhi kuom mama achiel to riwone. To gitimo kode timbego to kodwa to gite gitimo kode. Mano en a worse offense. En worse than ka en rape mar ng'at achiel. Nitie mwaluongo ni indecent acts or inyalo mulo ng'ato
e yore ma ok onego mulgo ng'ato ka ok oyieni. Iromo gi ng'ato ikiaye timulo kuonde moko onego imul. Imulo chienne kata imulo thundene to ok oyieni. Seche moko itime e public mago ok oyie. Nitie tiyo gi iyudo ni ng'ato kawo kata bottle kata ang'o okete e duong' wadgi. Mago pod gin forms of violence. So yeah, ging'eny nitie moko inyalo sexual exploitation, trafficking. Ikawo nyathi ng'ato or ng'ama duong' itere mondo ji otim kode hera gi thuon. To chuli pesa. To chuli pesa. I-traffic ng'ato for the sake of yudo pesa titimo kode sex to kodwa. Mago pod violence. Ae tinde nitie a lot of technology e phone kae. So nitie cyber harassment. Inyalo oro ni ji pornography or ji oro ni seche moko ioro ni ng'ama ok dwa ifosego. Mago are still acts ma ok oyie. Indecent exposure, although magito tek, indecent exposure nyalo bedo ni gi voyeurism, nyalo bedo ni inyiso kuonde ma ok onego bed ni nyiso ji. Ma cause disturbance to the public i kabilago. Yeah, stalking. Stalking ing'eyo nyocha mak achiel kuom presidential candidate wa machon. Dinda nyocha mak e America. Nikech notimo gimiluongo ni stalking. Matiende ni en opeleleza ng'ato to ng'ato kia. Oluwa ng'ato. Orango no dhi kure. Otimang'o. Mostly ng'ato timo kamano ka en jealous. Oparo ni ng'atni dhi koro i-deny ng'atni privacy. Iluongo ni stalking. Koro ging'eny. Yeah. Ei magi duto te wayudo ni diere machon thothne ne onge kaka weche mag cyber gi kaka weche mag stalking ok ang'eyo kane gintiere to ne ok wachgi awacha. To tinde waneno ka gidwa bedo mang'eny mokalo debede ni ang'o matimore e piny ma jodak e sani ni momiyo weche mag sexual violence ng'eny prof. Seche moko aparo ni kia kelo chandruok. Nitie gik ma ji timo nikech gikia. Kaka koro ng'ama okendo nyathi. Be akia ni ng'atno ong'eyo ni inyalo twe higni mang'eny. Or oro ni ng'ato gik ma ok onego bed ni orone. Or gik ma wacho mang'eny incest sex gi relative ni. Iyudo ni ng'ato blood relative. Masamoro en ner nyathi moro kata iyudo kata ng'ato gi nyathine ok oyie. So seche moko ji kia to seche moko gima wawacho cha ni ng'ato tiyo kata gi yath kata omero tiyo gi kong'o or en gi mental problem yako timo gi kamago but en dangerous. Moko be gina joma normal to seche moko iyo wang' kodi. Itamori ga to kawuono oyudi e kona maonge kaka ditim to fosi. Odwa nyisi ni en gi teko moloyi. So gi kamago. Prof, thothne iyudoga kaka mar incest kata rape kata weche mag defilement ma ng'ato rocho ratiro mar nyathi matin ma pok ochopo higni 18 ahinya ka gin e alwora ma ji ong'ere. Thothne iwachoga ni mano watin atina gi kidi, wadhi kelo wich kuot ne family, wadhi kelo chandruok ne family. Ere kaka onego bed ni ng'ato manyo kony kata mano mana ranyisi achiel. Ranyisi machielo ponono ni en ng'ama miyo entiere e keny to otiyo kod yor timo hera mar kumo jaode. Otuone odinaye. Jaode ni onego bed ni timo nang'o. Samoro en ng'ama miyo to jaode chunego. En owuon samoro ok odwar chunye onge kod pok ochiwo consent kaka ni ipimo wacha. Onego bed ni ji wuok e gigi kata ji wacho gigi nang'o mondo mi kwe obedie. Nitie moko ma ondikie e law ma kitimo to kobedo reported titweyi. Inyalo twei higni mang'eny kaka koro defiling nyathi. Nyathi ma pok ochopo 18 itimo sex kode. Mano inyalo twei. Mago ni e law. Or iromo gi ng'ama ok chiegi tifose otimo sex. Mago inyalo twei. Gin e law. Or gang rape. Ji mang'eny rape mama achiel en very severe punishment minyalo yudo. Koro mago nitie Sexual Offences Act to define gi. Or mulo ng'ato kuonde moko nego bed ni mule ka ok omiyi consent.
gintie lo or gik ma wawacho gote. But nitie moko maonge lo monego los ki familia. Koro kaka ng'amo okendi gi chuori, ing'e ni lo parliamentarians wanowacho ni onge kaka inyalo wacho ni ibedo forced. Ni chieng' manokendi cha niseyie ni nyaka nisechiwo consent koro ne gidagi wachno. Koro mano to inyalo yudo ni nitie jomodak to ifose pile pile to onge gima dotim. In fact gibedo kata gi mental problem nikech ok idwa tifosigo. Seche moko iwinjo lit tifosigo. To onge kama diteri ng'ani nikech onge lo ma wacho no otimo makosa. Gima wawacho ni tamruok cha. Okendi titamori, okidwa, to wadu dwaro, koro ena dhao seche te onge kama diteri nikech according to the law. Onge chike matayo. Ok en punishment. Although, law wacho ni kidagi aming'a, deny partner ni conjugal rights, to mano can be used mondo you divorce. Mano be is there. But ok kawe in the sense mar kaka rape. Onyalo kelo divorce but onge punishment ma imiyo ng'ama odagi cha as such apart from divorce no. Ma ena gima ji luorore alwora ka. Okelo chandruok to giminyalo time malong'o onge, omayi kwe to giminyalo time malong'o onge nikech onge chik matayo wechego kata marito wechego. Kwang'iyo ka yore mag forms of sexual violence kata yore mopogore opogore mag tiyo kod timo hera kaka yor kum, nitiere kamoro ka prof mane waneno kacha ma kotendo kod weche mag forced marriage kaachiel kod mulo ng'ato e yo ma ok kare. Mulo ng'ato e yo ma ok kare. Ma athoth ne ong'eny e sectors mage, Professor? Entertainment sector. Idhi kama ji morie, madho kong'o, madho ang'o, chamo gikgi, to ng'ato muli to kimiya consent. To muli amula kamano. It's very common. Iwang' ma ji dhaw to onge gimitimo. Yeah. Kuonde entertainment mostly emiyude mago. But of course, kata kuonde ma ji tiye, yudo in a workplace. Ng'ato ng'iyo kodi ma koro dwa nomuli to kidwa machalo kamago. Yeah. Ori dhi office boss to boss kar mosi to dwa ni mondo timi kako dwaro. Maka beto kuonde tich bendo nego kete chike magayo kata matayo ji kotende kod weche ainago. Ero kama na enya daher mondo miwakau yueyo nyakwara Mugia Jwang kwa duogo to wabong'eane kaka onego beni timo kata kaka onego beni konyori. Seche ma waduogo bende wadhi online mondo mi penj professor penjo duto tema inyalo bedo godo. Ainya korka kifamilia kocha kaka ji nyalo ritore kata kaka ji nyalo konyore mondo mi ki ng'ato ti kod yor hera e yor kum bai kata e yor tuono ng'ato ratiche ideno ni conjugal rights donge kaka uwache ga gi dho mar kizungu kata itimo gi thuon ka ok odwar. Nyalo kelo chandruoge mang'eny. Kikisudi waduoge kidieny mar adek. Virtual games za Shabiki zina make millionaires daily. Cheza JetX on Shabiki.com, launch JetX yako and fly to the highest multiplier na umake millions in seconds. Make millions in seconds. Kubali kumoka na virtual games na Shabiki.com. Tugo koro eka iyo chacho. Participate. Ka gik moko medo mana fwenyore, to ngima bende medo bedo matek e boma maduong'. Gimora mora ma Nyasaye omiya. Okawene jachien. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Onge ka mwaluoro bwana ochiel chunye ni wakete pilo wacha. Nia ne ngima Nyarkochia kod osiepene kaachiel kod joodgi. Kata let te jiere ya e lak chogo. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Alo kaero joma hero walo. Alo kaero ng'at manyisa gik moko. Nyarkochia, tich abich ka tich abich, saa 1:55 otieno. Mana e Ramogi TV.
Safaricom Sambaza Furaha Caravan ikishirikiana na Royal Media Services inaendelea kutamba kote nchini. Na sasa tunaingia Nyanza. Ni Safaricom Sambaza Furaha Western and Nyanza Edition tarehe 25 hadi 30 mwezi huu wa Novemba. Jumuika na watangazaji wapendao kutoka Radio Citizen, Ramogi FM pamoja na Igesa FM. Tarehe 28 Safaricom Sambaza Furaha Caravan itaanzia mjini Kisumu kuelekea Ahero, Katito, Sondu, Chabera, Kadongo, Ringa na hatimaye Oyugis. Tuna zawadi kama DL, Gweno, simu na ofa maalum pamoja na burudani kutoka kwa wasanii Musa Jakadala na Udosh Jasuba. Ni kwenye shamra za Safaricom Sambaza Furaha Caravan kwa ushirikiano na Royal Media Services. Akiinua hakuna atakayeshusha, akibariki hakuna atakayelaani, akikubali hakuna atakayeka. Kupata wimbo huu kama sikiza tune yako, bonyeza *811*447#. Kumbuka, sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Wakeloni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinyosi nigi pesa kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mineni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kalure gi kaka nachako gi kuma achope, ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwanyo jodala wate odogi ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka jaohala ok inyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 1:45 otieno. Mosa hinya ano kanyal yie lalo tija nikech wachni. To bende ano kanyal yie wacho ni CM miriambo. Akwayi ni mondi manya laktar machielo. Let's open big doors that harbor progress. In all the places that we are. KCB ni yangu. KCB ni yetu. KCB ni yetu. For people, for better. Kawabiro oda Norwenya. Ot Norwenya kayudo ka nyithindo mana piele kom. Nyithindo nindo piny. Nyithindo tong' wigi. En kuyo e gweng' ma Kamango e Nyakach bang' wuoyi ma jahigni 20 nego wadgi gi nyathi nyamin-gi e yo magalagala. Pesa manego giketo msach dakteche pok giketo. Wach mar thieth pok ging'iyo. Wach mar interns pok ong'e ka nowinjore. Koro wawacho ni ok wanyal medo rito ka ji medo lose ngimagi. Sirkal oketo miriambo mbele. Riwruok mar lakteche KMPDU chano lando ng'anyo mar jochiw thieth kuom sirkal rem chopo singo margi ka sani riwruogno osenyiso jochiw thieth maraga kata interns ni kik donji e tich. We are taking a short break so that we can do some stock taking, a bit of reorganization of the processes from what we've learned, and also be able to process whatever we have gotten now. Sirkal ochungo chenro mar kawo joma nitie pinje maoko ma osebedo kadhi nyime e bwo migawo mar Labour ka sirkal wacho ni tiekore mondi gi ji ma osekaw. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu tiyo gi yore hera kaka kum inyalo ti kode e yore mag kum mopogore opogore ma bende profesa nyisowa ni ka okong'i maber to nyalo kelo chandruok. Thoth ni kidieny mar adek wayawoga mondo mi penjo duto tema inyalo bedo godo kotenore kod twak ma wabedo godo. Miyo wajiwi ni samoro isebedo kineno weche makamagi kata samoro isetimo ne ng'ato gima kama ato king'eyo kaka inyalo gole pachi kata samoro isekale profesa ntiere ka mondo mi okonywa kod weche machal kod magi. En ang'o ma oganda
monego bed ni timo profesa mondo mi waked kod weche makamagi. Ka wang'iyo yore mag defilement, mano en rocho ratiro mar joma tindo. Kwa ng'iyo yore mag rape kata gang rape kaka ni wacho nwachama, bende sani ntiere trend kata gimoro ma sani owuok mang'eny ma yudo ka rawere timo gini ne de moti mokalo e kor gwenge. Wawinjo gi weche manyien e Ramogi Radio kachiel kod Ramogi TV kuondegi. Ere gimo be ni oganda nyalo timo, society nyalo timo ang'o? In owuon ma samoro gini osemuli e yo achiel kata machielo, onego be ni timo nang'o? Aparo kaka wawacho ni kia kelo chandruok cha, onego wami ji puonj e schools kata gwenge, meetings mag chief, ji ong'e ni nitie gik ma ok oyie mondo ng'ato tim. Gik ma koyudi kitimo to nyalo kata miyo twe higni mang'eny kabisa. Gik ma miyo kitimo to ipanish ng'ato kata ngimane te. Monego kikitim. To be onego wabed gi yo ma ka iyudo kotimnigo ti report to ng'ato bedo punished. Kuonde mag town tinde nitie kuonde mwaluongo ni gender violence reporting centers. Kidhi e police station nitie kama giriportie weche kabilago. Nikech nitie kuonde ma stations ma kidhi kiripot wechego tinyieri. Ibedo blamed. To kendo gimonego ji kik tim kabisa, ka ng'ato wacho ni obedo raped or obedo forced sexually kata omule yo ma ok nikare, kik ichak blame go. Nikech ng'eny ne yudo ni ng'ato bedo raped, to kowacho ni abedo raped to kendo en emigoye. In ti idhi kanyo nang'o? Ni rwakori nade? Irwakori nade? Ni wuotho nade? Ere gima miyi leo duogo ot? Matiende ni in ema kendi bedo punished. Ok penji ni to ng'ama timo kamano en ng'a? En kure? Watere ka police. So mano is a mistake mwatime gweng'. To kiyudo ni isebedo forced e weche kabilago, the first thing monego itim, ringi dhi osiptal. Nikech wanyalo konyo yore moko. Nitie tuoche kaka ayaki gi. Minyalo miyi yath ka idhi piyo piyo. Prof Makna maka kar hospital kanyo, akawie simb Wycliffe, eh? Okay. Wycliffe, hello, penj laktar? Ero kamano. Machiegni? Ne an gi penjo ewi penjo machalo ni ng'ato nitie nyathi sikul ma osetimo klas, yani en ja form 2, 3 gine kata osekalo higa 18. Totimo era ka yude ka en nyathi sikul ma to koro ere kaka inyalo kony wach ni apenjo jatelo. En ja form 2, form 3, osekalo higni 18 kotere kodi yore mag somo ma samoro ng'ato noyo klas kod weche makamano. Mani kete klas mane? No, ka en ng'ama okalo higa 18 to onge shida koyie. Koyie mondo tim. Ing'e ni nitie yie no be. But kosekalo 18 years, matiende ni onyalo chiwo consent. Mong'e notimo ang'o. En gi that understanding. Mano onge shida. Ing'e ni nitie joma somo late. Nitie ng'ama ne ok osomo in good time, koro kata ne en gi shida ochako dhi e skul kata ka en 10 years or more. Koro yudo ni pok otieko somo, but en over 18. Onge problem. Mak mana ni kendo nitie chandruok moro mar jopuonj gi nyithi skul. Mano to kendo pogore. Kata an lecturer e university, but okoyiena mondo, nikech nyithindo mana university go gin over 18. But okoyiena chak timo hera gi nyathi ma ipuonjo. Nikech an kaka wuon gi. Onego atrite gi respect ma ng'ato treat go nyathine. Nikech onge that ability kwera ni kikatim. Nikech luor momiya. So nitie mano be. Or boss gi jok motiyogo. Odwa fosi mondo tim kodi sex. Nikech en gi some powers. Kidagi onyalo my teach. Koro chuni mondo itim nikech boss owacho. But chunyi tok dwar. Koro nitie mago. Ng'ato nyalo bedo over 18 en e school, but kotimo hera gi someone else is okay. But okwa expect ni japuonj. Ema bedo ni timo kode hera. Or ka en e teach, kata ka en over 18, to en under you as the boss. Ok oyiene. Ok ber, nikech
tek mondo mi consent ma is genuine. Yeah. Antiere kod Opio line, yena mondo mi akawie simbo Opio. Opio, hello, penj laktar? Penjo laktar, nitie nyako moro ma ahero. Ntie? Nyako moro ma ahero. Ihero? Ento nenore ni ok. Kagima ok oheri? Kata ni pode to aneno ka okogine. Penindren. Koro samoro kata loso kod kayudo na ayuo kode kadi adhiya to ado nyaka kuma chopie. Inyalo chaki, inyalo bedo chaki. Bit machien ok awinjo. Ok awinjo totally. Nuanwane gimiwachono maler. Nyaka ni ahere. To ento nenore ka gima tije onge kuoma. Koro atemo mondo achune. Chalo gima koro anto chinya dwaro gini. Koro aluwe kaka nene taluwe ka giwa dundo kuma ochope. Mano bende ketho sheria. Mano bedo ketho sheria. Nyako ni ohero, nyako ni ok ohere, koro kagima ochune kod weche makamago. Ntiere kamoro kanyo moka winji, kata kamano openyo ni bende oketho sheria. Yena mondo mi akaw simb Luka, kaito watudi gi kanyakla. Hello, penj laktar Luka? Luka, hello? Luka lal. Hello? Ma penj laktar? Opie ma poni e line. Opie tiri kamoro milal no, ha? Nyako ni timo ga go hera gi thuon Opio, ka ok odwar. Opio lal no. Ntiere gima dwani mondo mi Opio nyiswa, mondo mi yud kaka inyalo konye e yo makare. Gima paro nowacho en ni ohero nyako ni, to temo wuoyo kode, to nyako ni ok one ka chunye ni. Gini ok donjne. So gima joluo luongo ni kisera. Otemo seduce. Seducing onge shida. Matiende ni wuoyo gi ng'ato maber, itemo mondo heri, itemo nyise kaka ini ber, onyalo heri, unyalo bedo gi mor. It's not a problem. But gima duong' kanyo, nitie kama ng'ato osenyisi ni, please, ok an interested. Wanyalo bedo osiepe, wanyalo wuoyo, but ok an interested. Onego wa respect mano. Kata kidhi mbele gi kisera no, ng'eni nitie boundaries. Okinyal mule in away ma ok odwa, okinyal force gi sex. As long as kisera no is gima ng'ato oyie winjo kiwuoyo kode, is not a problem. But problem biro ka koro idwa kalo, itim gik mapok oyie ni mondo itim. To kang'eyo kama bende nyalo chopo kar stalking kacha, makoro idwa ni mondo miluwe nikech iwacho ni nihere, idwa ni mondo miluwe, gimoro amora motimo idwa ni mondo miluwe. Kang'eyo kama bende nyalo kelo chandruok kata nyalo chopo kar. Mano mistake. Osenyisi ni nitie kama ochope monyisi ni kanyo to kinyal kalo. Kik ikal kanyo. Nyaka chieng' oyieni. Osenyisi ni koro kik iluwaga an wawere kwawuok ka, kik iluwa. Kik igona simu. Kik igone simu, please. Osewacho ni weri kod. Kich onyalo donjoni? Yeah. Ne wagik kar siptal kacha, kapono ni ng'ato timoni timbe mag anjawo, kata timone nyathi timbe mag anjawo, weche mane wacho kaka ni incest, kata rape, kata gang rape, kani wacho ni kidieny mokwongo en dhi e siptal, wadhi nyime gi kanyo. Kendo wanyiso ji ni nikech wadwa evidence be, ng'eny ji timo mistake. Ng'ato obedo raped, to gima otimo first oringo dhi e ot, ogolo lewni go olwokore. Nikech feel dirty, which is understandable. But in that process, a lot of evidence bedo lost. So the best thing, and a lot of time bedo wasted. Nitie tuoche madawa prevent, makoro because of the delay, maybe in Nairobi, idak somewhere far, idwaro matatu ang'o. It takes you many hours to get home. Nitie chances ni gik madawa prevent ka. Dhi yudi. So instead of ringo dhi ot luokruok ang'o, ringi dhi osiptal.
ringi dhi osiptal, wakaw specimens, wamiyi yien. Nikech kata kwa dhi e court, specimens mwakawo ka, evidence ma waneno seche mibiro, ema dhi konyo mondo wang'e ni ne nitie problem. Nibedo forced, or ne ochuni ninde chuodho and things like that. So osiptal, but gima very important momiyo nyaka idhi osiptal chon. Wanyalo geng'o ich, wanyalo geng'o gik moko ka ukimwi, wanyalo geng'o tuoche moko ka syphilis, gonorrhea gote, wanyalo repair nikech nitie seche moko ma ng'ato hinyi madwa kata ni bed stitched. Onego twang'i. Wanyalo stitch in good time mondo wa prevent problems later. Yeah. Yena mondo miaka usimbo Onyango Prof. Onyango, hello, penj laktar? Hello. Machiegni Onyango. An kod penjo mana na penj laktar. Dhi nyime. An kod penjo mana na penj professor. Dhi nyime wawinji. Kakoro in kod minot. To minot ramo kodini okinyal tiyo kode bila mpira. Mano bedo kaka kum ei hera koso kaka hera. Mar ariyo, kakoro ng'amidago orwako ni coil. Oketo coil, eh? Keto coil. Ing'en koketo coil ng'ama dichuo ok yot mondo ing'e. Mano bedo kaka kum koso ok en kaka kum, ema adwaro mondo profesa enyiswane. Mano e penjo mano. Erokamano ahinya, Prof dhi duoko wa e yo maber. Aparo mano koro weche mag nyathi. Ng'ato dwaro nyathi, maybe ng'ato ne dwaro nyithindo 2, ng'ato dwaro nyithindo 3. Koro mama oneno ni en oseyudo morome, ok odwa moko, to wuon ot to dwaro. Koro seche moko nikech ok giwinjre, ng'ama mama nikech en emobiro ting'o nyathi oneno ni wageng' kik ayud nyathi. Mago seche moko kelo dhaw e ot, but mano to ok en sexual punishment. Nikech sex to dhi adhiya mbele. Emomiyo be otiyo gi gigo. Koro ok wadefine kaka punishment mar sex. But en problem e winjruok ka e weche madhi gi weche nyuol. Ni wabed gi nyithindo adi. Weche mag condom to nyalo bedo ni nitie mistrust be. Maybe ochich kodi, owuoro ka in gi tuo, in gi jomoko oko. Koro to kodwa ni mondo otamie wechego. Koro neno ni aratiatia gi mpira mondo kik wadhaw. Koro mano onego bed ni gi handle nang'o Prof? Mago dwa gima waluongo ni couple therapy. Gin gik monego losi. Ka ok unyal wuoyo ji ariyo ma uwinjre, ber mondo the third person professional owuane kodu mondo ne ni to wechego iloso nang'o. Nikech jomodak together be seche moko wuoyo tek, ich wang' piyo piyo. So instead of thou, kinyalo yudo a third person to help mondo konyu loso wechegi. Nyiriri matin mwadong' godo gi profesa, kapono ni ng'ato tiyo kod yore mag hera kaka kum, kuom ranyisi ka odwa ni mondo mi ochun jaode samoro, gisetemo wuoyo wechegi ok inyal wuoyo. Magi e gik midhi ne therapy. Thothne ji neno gigi kaka gik ma wich kuot moko nego beni iwacho gi ng'at machielo ma jaoko. Ichal ng'at magolo dug nyawadu oko. Onego beni wang'iyo gini e yo mane? Gi kamwa gi keni gi higni makoro ji nitiere mag 2000 gi wiegi. Ting'e ni wach mar ni ineno ni en wich kuot. Ma ok idwa wuoyo gi ng'ato ema miyowa shida. Seche moko weche richo ok idwa wuoyo matho wuokie. Donge tinde winjo waluongo ni femicide. Ng'eny kabisa. To ng'ama negi en ng'ama ong'eyi. Ng'eny gi gin ng'ato nego chiege. Mostly, nikech an achiedho jok man gi shida gi. Mostly problem ni osebede for a very long time. Maybe gi deny each other sex. Or ng'ato rape partner ne. Throughout, ng'ato ok dwa to ng'ato chunego. To onge kaka giwuo mondo giwinjre. It reaches a point makoro ich osewang', makoro onge love. Koro gichako nenore kaka enemies. Ema tho wuokie. Yudo ni ng'ato nego wadgi. So wich kuot
nyalo miyo ng'ato yudo tabu ma ok onego yudi. It's very very serious. So I encourage ka nitie shida to jiwo ka ok unyal lose ji ariyo. Aneno jomoko dhi ir pastor, jomoko dok koma ka ng'ama mama dok kama nowuokie mondo okel jaode owuo kode. But wan kaka professionals wawacho ni nyalo dhi couple therapy. Nitie joma mano e tijigi gisome, ginyalo miyi mawaidha, ginyalo miyo uwuo, uwinjru kendo mondo udag gi kwe. Ma gin gigo ma inyalo losi to ponono ni ok olosgi to ginyalo kelo chandruok, ginyalo kelo nyaka tho. Profesa, wach mogik minyalo wewa godo en mane? Awacho ga ni kochopo kama hera nyalo kelo tho, to kata ber mondo ara uweru. Nikech hera ok onego bed ni kelo tho. Onego bed ni kelo mor. To it is possible. Ka nitie shida, seek help. Nitie enough people manyalo konyo. Waluongo gi ni sex therapists, waluongo gi ni relationship counselors, waluongo gi ni couple therapists, gintie, ginyalo konyo. Ponono ni ng'ato ne gombo wuoyo kodi to koyudo thuolo e chenro ka kotenre kod achiel ariyo adek inyalo yudi kanye mondo inyalo nyisowa mondo mi joma nyalo manyo kony bende omany kony kapok gini okelo chandruok kaka mag tho ma wawuoyegi. An atiyo gi Amref International University, wan gi Amref Clinic. Ng'ato nyalo goyo simu to book, namba en 0746 028 088. Kagigoyo to giwacho ni gidwaro appointment timiyogi. Erokamano ahinya, ageno ni odiochieng' machielo ka waluongi tibo biro wagoye mbaka kendo weche mag family, weche mag hera kod gik makamago. Erokamano ahinya Profesa. Yenwa wamake gi kanyo ka jere kod chandruok madiher mondo mi yudie kony, tudri kod Profesa Osura, obro konyi kendo obro nyisi kaka inyalo yudo kony mayot kendo mapiyo piyo. Ne in ma ibedo kodwa e chenro ni, ageno ni yudo konyruok achiel ariyo adek mondo wabed kod ngima makare, nikech ka wacho ni ngima en mwandu. Ne Profesa wa erokamano makende, ne Ernesto mabedo chung' ne weche mag picha, erokamano mathoth, ne director na Philip Ochieng, erokamano Wuod Migori, ne producer na Perpetual Koth, erokamano Nyanya Meja, kachiel kod in jahera mar chenro ni, wabotudore kendo kinya mondo mi wabed kod chenro machielo mar ngima en mwandu. Yenwa wateke gi kanyo, wawiya Eliot Simpros, odhi kelo ni weche manyien. Ani luonga ni Ruth Otieno, oriti masani.